Facebook. Kwadhi mbele gi weche manyien nyakwana Mgajwang' kodong' mana ndalo manok kende to piny Kenya dhi e yiero maduong' ma dwe mar aboro. Jodolo ma Elburgon Molo jiwo duol mar yiero IEBC kod bad obila mag okwach kich DCI mondo kik nyis pogruok margi. Lela kotenre kod ikruok no mar yiero. Ka gilose boma ma Elburgon e kinde alam mar kwe motelo ne yiero, jodolo go kone ywaruok e kind kidienje ariyogo nyalo rocho ikruok kendo chocho pach oganda kotenre gi yiero maduong'. Giwacho magi juma achiel nyaka ne yande mak jopiny Venezuela moko e pacho ka bang' yudgi kod mwandu moko motenre kod wechego mag yiero maduong' ma dwe mar aboro. Katika jina la Yesu, maana katika jina la Yesu Kristo. Mbele zako cha enzi mfalme, ili ufalme wako ukaia siku hiyo leo hadi tarehe 9. Omba amani. Nchi yetu wakati kama huu inaendelea kupata stress kwa sababu ya mvutano ambao tunaona kati ya DCIA na vilevile IEBC. Tunaomba hivi ya kwamba tafadhali, don't give our people stress. The triggers that we see, the pull and push between the DCIO and IEBC is actually giving us a lot of stress among the people in Kenya and especially wale watu ambao wako huku chini mashinani. Haja yetu hatutaki kujua ni nani anafanya hivi, ni nani afanye hivi. Si tunataka amani, tunataka uchaguzi mzuri baada wakati huu na hata na baada ya uchaguzi. Kwa hivyo sisi letu kama wachungaji tuwaomba amani, amani, amani. Wakati IEBC wanafutana, sisi kama wakaji wachungaji wa Molo tunaumia, na hiyo ndio ndiposa tungeomba hata wa IEBC wasimame kidete na wasiegemee upande yoyote. Wachungaji tumesimama independent na tunahubiri amani, na hiyo ndio ndiposa ningeomba Kenya tuwe na amani na mwenye atakayochaguliwa, na hiyo ndio tutaunga mkono. Sisi kama wachungaji hatujaegemea kwa upande yoyote. Kwa hivyo tunawaomba tafadhali, tafadhali Kenya tuwe na